Ogai mar obila Japhet Koome otimo limbe e gwenge ma Lamu West Sub-County kama ne osingo ne jodak ni obiro neno ni kwe kod arita makare oridi bang' monj mane oweyo ji 5 kowito ngimagi kama oting'o nyathi sikund sekondar ma Bakanja. Ute buora nowang' e monjno e bome ma Juhudi, Salama kod Marafa, gino ma osemiyo jodak luoro kod achiedh nade. Kane olose romo mane obagi e skund primar ma Juhudi, Koome nochiwo siem mager ne jonjore ma itudo gi monjno. Omedo ni kaunti ma Lamu osebedo gi kwe kuom kinde mathoth kendo ok obi yie kweno okethre. Omedo kwayo jodak mawuok e dhoudi mopogore opogore mondo kik yie jomoko kel athuwa mar din e kindgi. Wangu ili Jehova tukaweze kupata suluhu. Ama Inspector General wetu Mr. Koome. Tuko na jukumu, katiba ya nchi imetupatia jukumu ya kuhakikisha kuna amani kwa nchi, kuna utulivu, mali inachungwa na maisha yako inachungwa. Kuna mikakati tumeweka mzuri sana, na mimi nawahakikishia yale yalifanyika, wadhubutu tena, watakiona cha mtema kuni. Hakuna mchezo. Hakikisho kutoka kwangu kama Inspector General wenu, hakuna yeyote atakufurusha kwako. Mambo ya dini, ndugu zanguni, tafadhali tusikubali adui atugawanye. Kusema huyu ni Mkristo, huyu ni Muislamu, tusikubali. Kwa hivyo tumemwomba Bwana IG atuongezee MPR kwa sehemu ambazo ziko na utata wa usalama, na isichukue muda ili hali ya wananchi hawa isitatizike zaidi ya hapo. Manake hata waliokoa kupiga risasi ya kwanza ni hao ambao wako miongoni mwa wananchi. Sisi tuko hapa na inabidi tuungane pamoja tupate huyo mhalifu. Hata saizi vile mmesema tu wako hapa, unajua pengine ni mtoto yako, pengine ni bwana yako, lakini hakuna mtu anajitokeza aseme ndio huyu, ama hata kunipigia simu kusema ninajua fulani. Niliwaambia nyinyi siku ile unipigie simu kama unaogopa kumwambia chief, kama unaogopa kumwambia OCS ama OCBD, unipigie simu uniambie najua fulani fulani. Hiyo siku tutabeba usiku. Lakini ukisema wako hapa na hamtuonyeshi, tutapataje? Jadolo Paul.